An noyiera gi jo Homa Bay kaka governor. Atiyo negi sani nyaka ka Nyasaye oyie 2032. Pok ugo mbaka gi president? No, onge mbaka moro amora masego. President nochung' kane wan e G7 launch. Nowacho ni ka elections mabiro in the future, ka ng'ama president en dichuo to running mate bedo miyo. Ka ng'ama president en miyo to running mate bedo dichuo. Mano ne gombo kendo nwarwako kabisa. Okay. Lakini kuom sani an focus mara te gero chama mar ODM tege to gitiyo ne jo Homa Bay. Nikech focus jomoko nyalo kawo nyocha un Ghana kod jatend piny. Sama president achiel kimeda achiel to beda ariyo governor. Sama president dhi oko, ok ikawo delegation. Jakom ne ni Mauritius e kinde no. Koro nakana loso gi Jakom nowacho na ni nikech en Mauritius adhi gi president kaka representative mare e delegation no. Okay. Kamano BOJ. Wachno bito buga jatelo yawa. Tegno okabuok.